piny Kenya ma masawa. Obila ne ogogigono odhiambo no indi ma kawuono kendo Nyikora mga jwang' wach makocho mabende wuok Kenya masano endi ema kelo giko winjo weche manyien masani endi kama ne somo ni weche giki en Ana Jwang Junior. To an Odiwo Jawbanda ko kamano ko bunga nyaka lago telo Warat Sadik. Machiegni nyakora mga jwang' mag jonyiero pile mar AJ Media ka oromo saa 10 akelo ni weche manyien nyinga Odiwo Jawbanda. Kama konye en Ana Jwang Junior. Nyakora mga jwang' wachake kaunti ma Migori kama chuth moro miluongo ni Jeff Omondi osebet ka wuondore ni nobila kuom ndalo modhuro ka chijno iwacho nosebet koketo ngima jodak mawuok e gwenge mag Rongo e kaunti ma Migori go e kind Akuru Gasumbi. Bende kane oloso kod AJ TV kamanda mar obila tend piny owacho ma Migori ne oyango wach makoch makamano endi bang' bende jopiny goyo lipot ka obila kendo bende maling'ling wacho ni osebedo kanyo endi kotiyo gi sindene moko ma bende omayo go jopiny tend piny owacho no Migori. Kumachielo bende jagono osebedo kod agapisi moro kanyo endi kuom sani dweche 2 kendo gen ni be odhi chwale nyim doho mondo adieri makende oyangre ewi wach makamano endi kendo kama endi kaka chal mar wach chalo gwenge go eki. Inyalo galo ni maendi en achiel kuom obila go eki ma rito jopiny. Oyo, maendi en Jeff Omondi ma wuod Rongo ma bende osebedo kanyo endi kamayo jopiny kuom kinde malach kendo kawuono olwar lwedo no marach mar obila. Achaanza juzi kazi ni mtu ako na ujuzi. Sababu akikupata atakupanga kupanguia hata na usiku. Alipatikana akiwa na kofia vile mnamuona na ni mtu ukiangalia macho yake ni sharp, anaweza pika umbu na risasi lakini umbu iende bila kuumia. Ako na kirauni ya polisi. Hii kirauni inabaliwanga na wale watu ambao wako na cheo kama yangu kwa idara ya administration police. Obila go eki mane ondhiye ne olero ni ne gimako jagoni kodaka sindan moko ma ochwoyo godo ji. Kisha kwamba iko mashindano. Hii wanaume wanatembeanga nazo. These are the shindano wakati umeshikwa unadungwa. Unaenda karibu na baba bila mpango lakini unarudi baadaye. So these are the boys ambao wako na mpango ambayo wanakabili wananchi wenye kutii sheria kwa njia zozote. So I hope ya kwamba baada kushika yeye namna hivi atatuelekeza mahali ambapo vitu mingi zile zimeibiwa, zimefichwa na pia tupata ushukiwa wale ambao wameweza bila chiel kachiel nyake pare kama ne oyude mwandu ma opogore bende osebedo ka okwalo bende nyawadgi mane ochiwore e lwet obila ma ok omanye igeno ni biro dhi chwalgi godo e nyim doho mondo giduok penjo ma bende gisebedo godo ka giinyo godo jopiny. Kumachielo nyadendi moro ma bende jaklas 11 ne oyude ode ma igeno ni biro tim kanyo endi nonro mondo yangi ne oae gwenge mage. Ne wang' liech mar AJ TV Ana Jwang Junior. Nyikora mga jwang' mano wach makoch marach mokalo kendo bende rawera no endi pe odhi chwale nyim doho mondo ratiro yudre ne jogo eki bende osebedo koketho ratiro margi. Rowere romo tiegre gi weche go eki mag mahundu manyalo miyo gidonjo ndaki malich miwuoro. To ka oringo mago eki nyikora mga jwang' odhi nyaka tend piny owacho ma Kisii kama oyudo ni jago moro ma iki ni diere ma bende oyang' nyinge kaka Christopher Momanyi ni olware lodo marach de mondo manyoro bang' bende jopiny go e gono ka oterore gi rombo ma en le. Nyakora mga jwang' seche gogo jodak ma kaunti mag Kisii go koro kwedo wach ne okang' mamalo ka giwacho ni riyo koingo dhano dichuo to onego bed ni oriere ute mopamo yudore mondo usne ring'o moko puodhe kar timo anjao gi le. Nyakora mga jwang' mae kaka weche ne chalo e kaunti ma Kisii. Mae en Christopher Momanyi ma bende jopiny ne ogoyo gono achiel kachiel koterore kanyo endi gi le ma en rombo. Bende jopiny go eki mane gimiro mager mokalo ne ochuno mondo bende oluongo obila mondo bi okonye ewi jogo eki mane gimiro mager mokalo ma bende ne dwani mondo okaw ngimane oko. Ingi emane miriwa mako mager mokalo bang' fwenyo ni owadgi ne onindo kod rombo. Kanyamin mare Masito ne oywak malit mokalo kokwayo jopiny mondo ng'wone owadgi kuom tim marach mane otimo no endi.
Kumachielo bende mine ma wuok e gwenge goeki ne okwedo wach Christopher ka giwacho ni ok en tim makare Christopher nindi gi chiaye to mine kata nyiri ng'eny mokalo e gweng'no endi ma bende gin giwegi gidakie. Christopher wuon to lero kendo wacho ni en noyudore mana ka otimo tim makoch ma kamano endi kendo kwayo ng'uono ni jopiny ong'uonne. Nilichukua tu sikuwa nafanya kitu. Sikuwa nafanya kitu, nilikuwa natembea tu. Nilikuwa natembea ngasika mbuzi huko. Nao bibi yake amemkataa. Hata akimkataa wanawake wamejaa. Si wanawake wamejaa huku. Na pesa alikuwa nazo angeenda pe mwanamke pesa na hapa. Na hizo pesa ilikuwa kwa mfuko. Nyakoro mugajong en wach malich mokalo kakoro nyalo bet ni joma chuo nego riyo gigi kwawere gi wach motimore kaunti ma Kisii ero koro waringo wadhi e Kenya ma masawa kama wachore ni achudhe moko yud giringo punda ma romo kilo mabuora kuonde dak mongore kaka Kibira kod Mathare. Bende kana yango wach niendi kamanda mar obila tende piny owacho endi ma Kiambu no yango wach makoch ma kamano endi kendo wacho ni oganda ariyo go eki bodhi chwal gi nyimdo nikech bende gisebedo ka kawo ring'o go eki kendo gichwale pocha go eki mag kuonde dak mongore machalo kaka Kayole, Kibira, Kariobangi kinde kuonde uso ring'o mamoko. Bende kwacho Kenya mondo neni kapok gichamo ring'o moro amora to gineni migawo mochung' ne weche go eki mag goyo chapa chiemo pacho ka indi KEBS orango weche go eki mag chiemo kendo kama indi kaka ne weche chalo e kaunti onogo ma Kiambu. Magi gin achije ariyo ma bende osebedo katimo ohala no endi mar ring'o mar punda e piny Kenya ma masawa. Obila ne ok gigono odhiambo no endi ma kawuono kendo igeno ni dhibodho chwal gi e nyimdo bang' bende obila dayo dhoga giwacho ni ring'o go eki gisebedo ka gitero e kaunti no endi ma Nairobi kuonde dak go eki mongore machalo kaka Kibira, Kayole, Kariobangi e kind uso kata bende e kind butchery ma moko. Maling'ling wacho ni jogi eki osebedo kanyo en ka golo ring'o gi eki e tok chik kendo bende gikawo gi e tero gi motieno giketo gi nyamburko nyaka e bure Nairobi. Bende kumachielo omenda ma kore lach ne oyudi ka giwacho ni oganda ma bende gitero negi ring'o go eki osebedo ka miyogi omenda gi eki mondo gitim ohala no endi ma koch. Ne wang' jowi mar AJ an Ajwang' Junior. Nyikora Mugajwang' wach makoch ma bende wuok Kenya masano endi ema kelo giko winjo weche manyien masani endi kama ne somo ni weche giki en Ajwang' Junior. To an Odiwo Jawbanda ko kamano ko bunga nyakala kotelo Warad Sadi. Machiegni nyakora Mugajwang' wang' jowi nyiero pile mar AJ Media ka oromo saa 10 akelo ni weche manyien nyinga Odiwo Jawbanda. Kama konye en Ajwang' Junior. Nyakora Mugajwang' wachake kaunti ma Migori kama chuth moro miluongo ni Jeff Omondi osebet ka wuonore ni obila kuom ndalo modhuro ka chijno iwacho ni osebet koketo ngima jodak ma wuok e gwenge mag Rongo e kaunti ma Migori go e kind Nakuru Gasumbi. Bende kane oloso kod AJ TV kamanda mar obila tende piny owacho ma Migori ne oyango wach makoch ma kamano endi bang' bende jopiny goyo report ka obila kendo bende maling'ling wacho ni osebedo kanyo endi kotiyo gi sindene moko ma bende omayo go jopiny tende piny owacho no Migori. Kumachielo bende jagono osebedo kod apisi moro kanyo endi kuom sani ni dweche ariyo kendo gen ni bodhi chwal e nyim doho mondo adieri makende oyangre e wi wach ma kamano endi kendo kama endi kaka chal mar wach chalo gwenge go eki. Inyalo galo ni maendi en achiel kuom obila go eki ma rito jopiny. Oyo, maendi en Jeff Omondi ma wuod Rongo ma bende osebedo kanyo endi kamayo jopiny kuom kinde malach kendo kawuono olwar e lwedo no endi marach mar obila. Achaanza juzi kazi ni mtu ako na ujuzi. Sababu akikupata atakupanga akupangue hata na usiku. Alipatikana akiwa na kofia vile mnamuona na ni mtu ukiangalia macho yake ni sharp, anaweza pika umbu na risasi lakini umbu iende bila kuumia. Ako na kirauni ya polisi. Hii kirauni inabaliwanga na wale watu ambao wako na cheo kama yangu kwa idara ya administration police. Obila go eki mane ondhiye ne olero ni ne gimako jagoni koda ka sindan moko ma ochwoyo godo ji. Kisha kwamba iko mashindano. Hii wanaume wanatembeanga nazo. These are the shindano wakati umeshikwa unadungwa. Unaenda karibu na baba bila mpango lakini unarudi baadaye.
So these are the boys ambao wako na mpanga ambayo wanakabili wananchi wenye kutii sheria kwa njia zozote. So I hope ya kwamba baada kushika yeye namna hivi atatuelekeza mahali ambapo vitu mingi zile zimeibiwa, zimefichwa, na pia tupata ushukia wale ambao wameweza bila chiel kachiel nyake pare kama ne oyude mwandu ma opogore opogore bende osebedo ka okwalo. Bende nyawadgi mane ochiwore e lwet obila ma ok omanye igeno ni biro dhi chwalgi godo e nyim doho mondo giduok penjo ma bende gisebedo godo ka gihinyo godo jopiny. Kumachielo nyadendi moro ma bende ja klas 11 ne oyude ode ma igeno ni biro tim kanyo endi nonro mondo yangi ne oa e gwenge mage. Ne wang' liech mar AJTV Anajwang Junior. Nyikora moga jwang' mano wach ma koch marach mokalo kendo bende rawera no endi po dhi chwale nyim doho mondo ratiro oyudre ne jogo eki bende osebedo koketho ratiro margi. Rowere romo tiegre gi weche go eki mag mahundu manyalo miyo gidonje ndaki malich miwuoro. To ka oringo yo mago eki nyikora moga jwang' wadhi nyaka tend piny owacho ma Kisii kama oyudo ni jago moro ma eki ni e diere ma bende oyang' nyinge kaka Christopher Momanyi ne olwar e lwedo marach ne mondo manyoro bang' bende jopiny goye gono ka oterore gi rombo ma en lee. Nyakora moga jwang' seche gogo jodak ma kaunti mag Kisii go koro kwedo wach ne okang' mamalo ka giwacho ni riyo koingo dhand dichuo to onego bed ni oriere ute mopamo yudore mondo usne ring'o moko puodho kar timo anjao gi lee. Nyakora moga jwang' mae kaka weche ne chalo e kaunti ma Kisii. Mae en Christopher Momanyi ma bende jopiny ne ogoyo gono achiel kachiel koterore kanyo endi gi lee ma en rombo. Bende jopiny go eki mane gimirwa mager mokalo ne ochuno mondo bende oluongo obila mondo bi okonye ewi jogo eki mane gimirwa mager mokalo ma bende ne dwani mondo okaw ngimane oko. Ingi emane miriwa mako mager mokalo bang' fwenyo ni owadgi ne onindo kod rombo. Kanyamin mare Mazito ne oywak malit mokalo kokwayo jopiny mondo ng'wone owadgi kuom tim marach mane otimo noendi. Kumachielo bende mine ma wuok e gwenge eki ne okwedo wach Christopher ka giwacho ni ok en tim makare Christopher nindi gi chiaye to mine kata nyiri ng'eny mokalo e gweng'no endi ma bende gin giwegi gidakie. Christopher wuon to lero kendo wacho ni en noyudore mana ka otimo tim makoch ma kamano endi kendo kwayo ng'wono ni jopiny ong'wonne. Nilijikuta tu sikuwa nafanya kitu. Sikuwa nafanya kitu, nilikuwa natembea tu. Nilikuwa natembea ngasika mbuzi huko. Nao Machiegni nyakora moga jwang' wang' jowi nyiero pile mar AJ Media ka oromo saa 10 akelo ni weche manyien. Nyinga Odiwo Jobonda. Kama konye en Anajwang Junior. Nyakora moga jwang' wachako e kaunti ma Migori kama chuth moro miluongo ni Jeff Omondi osebet ka wuondore ni obila kuom ndalo modhuro ka chijno iwacho ni osebet koketo ngima jodak ma wuok e gwenge mag Rongo e kaunti ma Migori go e kind Nakuru gi Sumbi. Bende kane oloso kod AJTV kamanda mar obila tend piny owacho ma Migori ne oyango wach makoch ma kamano endi bang' bende jopiny goyo lipot ka obila kendo bende maling'ling wacho ni osebedo kanyo endi kotiyo gi sindene moko ma bende omayo go jopiny tend piny owacho ma Migori. Kumachielo bende jagono osebedo kod agapisi moro kanyo endi kuom sani dweche 2 kendo gen ni be odhi chwale nyim doho mondo adieri makende oyangre ewi wach ma kamano endi kendo kama endi kaka chal mar wach chalo gwenge go eki. Inyalo galo ni maendi en achiel kuom obila go eki ma rito jopiny. Oyo, maendi en Jeff Omondi ma wuod Rongo ma bende osebedo kanyo endi kamayo jopiny kuom kinde malach kendo kawuono olwar e lwedo no marach mar obila. Achaanza juzi kazi ni mtu ako na ujuzi. Sababu akikupata atakupanga akupanguia hata na usiku. Alipatikana akiwa na kofia vile mnamuona na ni mtu ukiangalia macho yake ni sharp, anaweza pika umbu na risasi lakini umbu iende bila kuumia. Ako na kirauni ya polisi. Hii kirauni inabaliwanga na wale watu ambao wako na cheo kama yangu kwa idara ya administration police. Obila go eki mane ondhiye ne olero ni ne gimako jagoni koda ka sindan moko ma ochwoyo godo ji. Kwamba iko mashindano
hii wanaume wanatembeanga nazo. These are the shindano, wakati umeshikwa unadungwa, unaenda karibu na baba bila mpango, lakini unarudi baadaye. So these are the boys ambao wako na mpango, ambayo wanakabili wananchi wenye kutii sheria kwa njia zozote. So I hope ya kwamba baada kushika yeye namna hivi atatuelekeza mahali ambapo vitu mingi zile zimeibiwa, zimefichwa, na pia tupata ushukiwa wale ambao wameweza bila achiel kachiel nyake pare kama ne oyude mwandu ma opogore opogore bende osebedo ka okwalo. Bende nyawadgi mane ochiwore e lwet obila ma ok omanye igeno ni biro dhi chwalgi godo e nyim doho mondo giduok penjo ma bende gisebedo godo ka gihinyo godo jopiny. Kumachielo nyadendi moro ma bende ja klas 11 ne oyude ode ma igeno ni biro tim kanyo endi nonro mondo yangi ne oa e gwenge mage. Ne wang' liech mar AJTV Anajwang' Junior. Nikora Mogajwang' mano wach makoch marach mokalo, kendo bende rawera no endi odhi chwal e nyim doho mondo ratiro oyudre ne jogo eki bende osebedo koketho ratiro magi. Rowere romo tiegre gi weche go eki mag mahundu manyalo miyo gidonje ndaki malich miwuoro. To ka oringo mago eki Nikora Mogajwang' odhi nyaka tend piny owacho ma Kisii kama oyudo ni jago moro ma ikini e diere ma bende oyang' nyinge kaka Christopher Momanyi ne olwar e lodo marach de mondo manyoro bang' bende jopiny goye gono ka oterore gi rombo ma en lee. Nikora Mogajwang' seche gogo jodak ma kaunti mag Kisii koro kwedo wachne okang' mamalo ka giwacho ni riyo koingo dhand dichuo to onego bed ni oriere ute mopamo yudore mondo usne ring'o moko puodhi kar timo anjao gi lee. Nikora Mogajwang' mae kaka weche ne chalo e kaunti ma Kisii. Mae en Christopher Momanyi ma bende jopiny ne ogoyo gono achiel kachiel koterore kanyo endi gi lee ma en rombo. Bende jopiny go eki mane nigi mirima mager mokalo ne ochuno mondo bende oluongo obila mondo bi okonye ewi jogo eki mane nigi mirima mager mokalo ma bende ne dwani mondo okaw ngimane oko. Ingi emane mirima mako mager mokalo bang' fwenyo ni owadgi ne onindo kod rombo. Kanyamin mare Masito ne oywak malit mokalo kokwayo jopiny mondo ng'wone owadgi kuom tim marach mane otimo noendi. Kumachielo bende mine ma wuok e gwengego eki ne okwedo wach Christopher ka giwacho ni ok en tim makare Christopher nindi gi chiaye to mine kata nyiri ng'eny mokalo e gweng'no endi ma bende gin giwegi gidakie. Christopher wuon to lero kendo wacho ni en noyudore mana ka otimo tim makoch ma kamano endi kendo kwayo ng'wono ni jopiny ong'wonne. Nilijikuta tu sikuwa nafanya kitu. Sikuwa nafanya kitu, nilikuwa natembea tu. Nilikuwa natembea ngasika mbuzi huko. Nao bibi yake amemkataa. Hata akimkataa wanawake wamejaa. Si wanawake wamejaa huku. Na pesa alikuwa nazo angeenda pe mwanamke pesa na hapa. Na hizo pesa ilikuwa kwa mfuko. Nikora Mogajwang' en wach malich mokalo ka koro nyalo bet ni joma chuo nego riyo gi lee. Kwa were gi wach motimore e kaunti ma Kisii noero, koro waringo wadhi e Kenya ma masawa kama wachore ni achudhe moko yud gi ringo punda ma romo kilo mabuora kuonde dak mongore kaka Kibera kod Mathare. Bende kana yango wach ni endi kamanda mar obila tend piny owacho no endi ma Kiambu no yango wach makoch ma kamano endi kendo wacho ne oganda ariyo go eki bodhi chwal gi nyim doho nikech bende gisebedo ka kawo ring'o go eki kendo gichwale bucha go eki mag kuonde dak mongore machalo kaka Kayole, Kibera, Kariobangi kinde kuonde uso ring'o mamoko. Bende kwacho Kenya mondo neni kapok gichamo ring'o moro amora to gineni migawo mochung' ne weche go eki mag goyo chapa chiemo pacho ka indi KEBS orango weche go eki mag chiemo kendo kama indi kaka ne weche chalo e kaunti onogo ma Kiambu. Magi gin achije ariyo ma bende osebedo katimo ohala no endi mar ring'o mar punda e piny Kenya ma masawa. Obila ne ogogi gono odhiambo no endi ma kawuono kendo igeno ni dhibo chwal gi e nyim doho bang' bende obila dayo dhoga giwacho ni ring'o go eki
gisebedo ka gitero e kaunti no endi ma Nairobi kuonde dak eki mongore machalo kaka Kibera, Kayole, Kariobangi, e kind uso kata bende e kind butchery ma moko. Maling'ling owacho ni jogi eki osebedo kanyo ni ka golo ring'o gi eki e tok chik, kendo bende gikawo gi e odiechieng' eki motieno, giketo gi nyamburko nyaka e buore Nairobi. Bende kumachielo, omenda ma kore lach ne oyudi ka giwacho ni oganda ma bende gitero negi ring'o go eki osebedo ka miyogi omenda gi eki mondo gitim ohala no endi ma koch. Ne wang' jowi mar AJ, an Ajwang' Junior. Nyikora Moga Jwang', wach ma koch ma bende owuok Kenya masano endi ema kelo giko winjo weche manyien masani endi. Kama ne somo ni weche giki en an Ajwang' Junior. To an Odiwo Jawbanda, kokamano kobung' nyaka lagotelo Orad Sadik. Machiegni nyakora Moga Jwang' wang' jowi nyiero pile mar AJ Media ka oromo sa 10 akelo ni weche manyien. Nyinga Odiwo Jawbanda. Kama konye en an Ajwang' Junior. Nyakora Moga Jwang' wachako e kaunti ma Migori kama chuth moro miluongo ni Jeff Omondi osebet ka wuondore ni nobila kuom ndalo modhuro ka chijno iwacho ni osebet koketo ngima jodak ma wuok e gwenge mag Rongo e kaunti ma Migori go eko e kind Nakuru gi Sumbi. Bende kane oloso kod AJ TV, kamanda mar obila tend piny owacho ma Migori ne oyango wach ma koch ma kamano endi bang' bende jopiny goyo lipot ka obila, kendo bende maling'ling wacho ni osebedo kanyo endi kotiyo gi sindene moko ma bende omayo go jopiny tend piny owacho no Migori. Kumachielo bende jagono osebedo kod apisi moro kanyo endi kuom sani ni dweche 2, kendo gen ni odhi chwale nyim doho mondo adieri makende oyangre ewi wach ma kamano endi, kendo kama endi kaka chal mar wach chalo gwenge go eki. Inyalo galo ni maendi en achiel kuom obila go eki ma rito jopiny. Oyo, maendi en Jeff Omondi ma wuod Rongo ma bende osebedo kanyo endi kamayo jopiny kuom kinde malach, kendo kawuono olwar e lwedo no endi marach mar obila. Achaanza juzi kazi, ni mtu ako na ujuzi. Sababu akikupata atakupanga, akupangue hata na usiku. Alipatikana akiwa na kofia vile mnamuona, na ni mtu ukiangalia macho yake ni sharp, anaweza pika umbu na risasi lakini umbu iende bila kuumia. Ako na kirauni ya polisi. Hii kirauni inabaliwanga na wale watu ambao wako na cheo kama yangu kwa idara ya administration police. Obila go eki mane ondhiye ne olero ni ne gimako jagoni koda ka sindan moko ma ochwoyo godo ji. Kisha kwamba iko mashindano. Hii wanaume wanatembeanga nazo. These are the shindano, wakati umeshikwa unadungwa. Unaenda karibu na baba bila mpango lakini unarudi baadaye. So these are the boys ambao wako na mpanga ambayo wanakabili wananchi wenye kutii sheria kwa njia zozote. So I hope ya kwamba baada kushika yeye namna hivi atatuelekeza mahali ambapo vitu mingi zile zimeibiwa, zimefichwa, na pia tupata ushukia wale ambao wameweza bila chiel kachiel nyake pare kama ne oyude mwandu ma opogore opogore bende osebedo ka okwalo. Bende nyawadgi mane ochiwore e lwet obila ma ok omanye, igeno ni biro dhi chwalgi godo e nyim doho mondo giduok penjo ma bende gisebedo godo ka gihinyo godo jopiny. Kumachielo, nyadendi moro ma bende ja klas 11 ne oyude ode ma igeno ni biro tim kanyo endi nonro mondo yangi ne oa e gwenge mage. Ne wang' liech mar AJ TV, an Ajwang' Junior. Nyikora Moga Jwang', mano wach ma koch marach mokalo, kendo bende rawera no endi be odhi chwale nyim doho mondo ratiro oyudre ne jogo eki bende osebedo koketho ratiro margi. Rowere romo tiegre gi weche go eki mag mahundu manyalo miyo gidonje ndaki malich miwuoro. To ka oringo yo mago eki Nyikora Moga Jwang' odhi nyaka tend piny owacho ma Kisii kama oyudo ni jago moro ma iki ni e diere ma bende oyang'e nyinge kaka Christopher Momanyi ne olwar e lwedo marach ne mondo manyoro bang' bende jopiny goye gono ka oterore gi rombo ma en lee. Nyakora Moga Jwang' seche gogo jodak ma kaunti mag Kisii go eko koro okwedo wach ne okang' mamalo ka giwacho ni riyo koingo dhand dichuo to onego bed ni oriere ute mopamo yudore mondo usne ring'o moko puodhi kar timo anjao gi lee. Nyakora Moga Jwang' mae kaka weche ne chalo e kaunti ma Kisii. Mae en Christopher Momanyi ma bende jopiny ne ogoyo gono achiel kachiel koterore kanyo endi gi lee ma en rombo. Bende jopiny go eki mane gimirwa mager mokalo ne ochuno mondo bende oluongo obila mondo bi okonye ewi jogo eki mane gimirwa mager mokalo ma bende ne dwani mondo okaw ngimane oko.
min gi emane miriwa mako mager mokalo bang' fwenyo ni owadgi ne onindo kod rombo. Kanyamin mare Masito ne oywak malit mokalo kokwayo jopiny mondo ng'wone owadgi kuom tim marach mane otimono endi. Kumachielo bende mine ma wuok e gwengego eki ne okwedo wach Christopher ka giwacho ni ok en tim makare Christopher nindgi chiaye to mine kata nyiri ng'eny mokalo e gweng'no endi ma bende gin giwegi gidakie. Christopher wuon to lero kendo wacho ni en noyudore mana ka otimo tim makoch makamano endi kendo kwayo ng'wono ni jopiny ong'wonne. Nilijikuta tu sikuwa nafanya kitu. Sikuwa nafanya kitu, nilikuwa natembea tu. Nilikuwa natembea ngasika mbuzi huko. Nao bibi yake amemkataa. Hata akimkataa wanawake wamejaa. Si wanawake wamejaa huku. Na pesa alikuwa nazo angeenda pe mwanamke pesa na hapa. Na hizo pesa ilikuwa kwa mfuko. Nyakoro mugajong en wach malich mokalo kakoro nyalo bet ni joma chuo nego riyo gige kwa were gi wach motimore kaunti ma Kisii ero koro warengo wadhi Kenya ma masawa kama wachore ni achudhe moko yud giringo punda ma romo kilo mabuora kuonde dak mongore kaka Kibira kod Mathare. Bende kana yango wach ni endi kamanda mar obila tende piny owacho endi ma Kiambu no yango wach makoch makamano endi kendo wacho ne oganda ariyo go eki bodhi chwal gi nyimdo nikech bende gisebedo ka kawo ring'o go eki kendo gichwal e bucha go eki mag kuonde dak mongore machalo kaka Kayole, Kibira, Kariobangi kinde kuonde uso ring'o mamoko. Bende kwacho Kenya mondo neni kapok gichamo ring'o moro amora to gineni migawo mochung' ne weche go eki mag goyo chapa chiemo pacho ka indi KEBS orango weche go eki mag chiemo kendo kama indi kaka ne weche chalo e kaunti onogo ma Kiambu. Magi gin achije ariyo ma bende osebedo katimo ohala no endi mar ring'o mar punda e piny Kenya ma masawa. Obila ne ok gigono odhiambo no endi ma kawuono kendo igeno ni dhibo chwal gi nyimdo bang' bende obila dayo dhoga giwacho ni ring'o go eki gisebedo ka gitero e kaunti no endi ma Nairobi kuonde dak go eki mongore machalo kaka Kibira, Kayole, Kariobangi e kind uso kata bende kind buchari ma moko. Maling'ling wacho ni jogi eki osebedo kanyo ni ka golo ring'o gi eki tok chik kendo bende gikawo gi e gimotieno giketo gi nyamburko nyaka e bure Nairobi. Bende kumachielo omenda makore lach ne oyudi ka giwacho ni oganda ma bende gitero ne ring'o go eki osebedo kamiyo gi omenda gi eki mondo gitim ohala no endi ma koch. Ne wang' jowi mar AJ an Ajwang' Junior. Nyikora Mugajwang' wach makoch ma bende owuok Kenya masano endi ema kelo giko winjo weche manyien masani endi kama ne somo ni weche giki en Ajwang' Junior. To an Odiwo Jawbanda ko kamano ko bung nyaka lagotelo Orad Sadik. Machiegni nyakora Mugajwang' wang' jowi nyiero pile mar AJ Media ka oromo saa 10 akelo ni weche manyien nyinga Odiwo Jawbanda. Kama konye en Ajwang' Junior. Nyakora Mugajwang' wachake kaunti ma Migori kama chuth moro miluongo ni Jeff Omondi osebet ka wuonore ni obila kuom ndalo modhuro ka chijno iwacho ni osebet koketo ngima jodak ma wuok e gwenge mag Rongo e kaunti ma Migori go eko e kind Akuru Gasumbi. Bende kane oloso kod AJ TV kamanda mar obila tende piny owacho ma Migori ne oyango wach makoch makamano endi bang' bende jopiny goyo lipot ka obila kendo bende maling'ling wacho ni osebedo kanyo endi kotiyo gi sindene moko ma bende omayo go jopiny tende piny owacho ma Migori. Kumachielo bende jagono osebedo kod agapisi moro kanyo endi kuom sani dweche ariyo kendo gen ni be odhi chwal e nyim doho mondo adieri makende oyangre e wi wach makamano endi kendo kama endi kaka chal mar wach chalo gwenge go eki. Inyalo galo ni maendi en achiel kuom obila go eki ma rito jopiny. Oyo, maendi en Jeff Omondi ma wuod Rongo ma bende osebedo kanyo endi kamayo jopiny kuom kinde malach kendo kawuono olwar lwedo no marach mar obila. Achaanza juzi kazi ni mtu ako na ujuzi. Sababu akikupata atakupanga akupanguia hata na usiku. Alipatikana akiwa na kofia vile mnamuona na ni mtu ukiangalia macho yake ni sharp, anaweza pika umbu na risasi lakini umbu iende bila kuumia.
ako na kirauni ya polisi. Hii kirauni inabaliwanga na wale watu ambao wako na cheo kama yangu kwa idara ya administration police. Obila go eki mane ondhiye ne olero ni ne gimako jagoni koda ka sindan moko ma ochwoyo godo ji. Kisha kwamba iko mashindano hii wanaume wanatembeanga nazo. These are the shindano, wakati umeshikwa unadungwa, unaenda karibu na baba bila mpango, lakini unarudi baadaye. So these are the boys ambao wako na mpango ambayo wanakabili wananchi wenye kutii sheria kwa njia zozote. So I hope ya kwamba baada kushika yeye namna hivi atatuelekeza mahali ambapo vitu mingi zile zimeibiwa, zimefichwa, na pia tupata ushukia wale ambao wameweza bila chiel kachiel nyake pare kama ne oyude mwandu ma opogore bende osebedo ka okwalo. Bende nyawadgi mane ochiwore e lwet obila ma ok omanye igeno ni biro dhi chwalgi godo e nyim doho mondo giduok penjo ma bende gisebedo godo ka gihinyo godo jopiny. Kumachielo nyadendi moro ma bende ja klas 11 ne oyude ode ma igeno ni biro tim kanyo endi nonro mondo yangi ne oa e gwenge mage. Ne wang' liech mar AJTV Anajuang Junior. Nikora Mogajwang' mano wach makoch marach mokalo kendo bende rawera no endi odhi chwal e nyim doho mondo ratiro oyudre ne jogo eki bende osebedo koketho ratiro margi. Rowere romo tegre gi weche go eki mag mahundu manyalo miyo gidonje ndaki malich miwuoro. To ka oringo we mago eki Nikora Mogajwang' odhi nyaka tend piny owacho ma Kisii kama oyudo ni jago moro ma iki ni e diere ma bende oyang' nyinge kaka Christopher Momanyi ne olwar e lodo marach de mondo manyoro bang' bende jopiny go e gono ka oterore gi rombo ma en le. Nikora Mogajwang' seche gogo jodak ma kaunti mag Kisii koro kwedo wachne kang' mamalo ka giwacho ni riyo koingo dhand dichuo to onego bed ni oriere ute mopamo yudore mondo usne ringo moko puodhe kar timo anjao gi le. Nikora Mogajwang' mae kaka weche ne chalo e kaunti ma Kisii. Mae en Christopher Momanyi ma bende jopiny ne ogoyo gono achiel kachiel koterore kanyo endi gi le ma en rombo. Bende jopiny go eki mane nigi mirima mager mokalo ne ochuno mondo bende oluongo obila mondo bi okonye ewi jogo eki mane nigi mirima mager mokalo ma bende ne dwani mondo okaw ngimane oko. Ingi emane miriwa mako mager mokalo bang' fwenyo ni owadgi ne onindo kod rombo. Kanyamin mare Mazito ne oywak malit mokalo kokwayo jopiny mondo ng'wone owadgi kuom tim marach mane otimo noendi. Kumachielo bende mine ma wuok e gwengego eki ne okwedo wach Christopher ka giwacho ni ok en tim makare Christopher nindi gi chiaye to mine kata nyiri ng'eny mokalo e gweng'no endi ma bende gin giwegi gidakie. Christopher wuon to lero kendo wacho ni en noyudore mana ka otimo tim makoch ma kamano endi kendo kwayo ng'wono ni jopiny ong'wonne. Nilijikuta tu sikuwa nafanya kitu. Sikuwa nafanya kitu, nilikuwa natembea tu. Nilikuwa natembea ngasika mbuzi huko. Nao bibi yake amemkataa. Hata akimkataa wanawake wamejaa. Si wanawake wamejaa huku. Na pesa alikuwa nazo angeenda pe mwanamke pesa na hapa. Na hizo pesa ilikuwa kwa mfuko. Nikora Mogajwang' en wach malich mokalo ka koro nyalo bet ni joma chuo nego riyo gi le. Kwa were gi wach motimore e kaunti ma Kisii noero koro waringo wadhi e Kenya ma masawa kama wachore ni achudhe moko yud gi ringo punda ma romo kilo mabuora kuonde dak mongore kaka Kibira kod Mathare. Bende kana yango wach ni endi kamanda mar obila tend piny owacho no endi ma Kiambu no yango wach makoch ma kamano endi kendo wacho ne oganda ariyo go eki bodhi chwal gi nyim doho nikech bende gisebedo ka kawo ring'o go eki kendo gichwale bucha go eki mag kuonde dak mongore machalo kaka Kayole, Kibira, Kariobangi kinde kuonde uso ring'o mamoko. Bende kwacho Kenya mondo neni kapok gichamo ring'o moro amora to gineni migawo mochung' ne weche go eki mag goyo chapa chiemo pacho ka indi KEBS orango weche go eki mag chiemo kendo kama indi kaka ne weche chalo e kaunti onogo ma Kiambu.
Magi gin achije ariyo ma bende osebedo katimo ohala no endi mar ring'o mar punda e piny Kenya masawa. Obila ne ok gigono odhiambo no endi ma kawuono kendo igeno ni dhibo chwal gi e nyim doho bang' bende obila dayo dhog ka giwacho ni ring'o go eki gisebedo ka gitero e kaunti no endi ma Nairobi kuonde dak eki mongore machalo kaka Kibera, Kayole, Kariobangi e kind uso kata bende e kind butchery ma moko. Maling'ling owacho ni jogi eki osebedo kanyo en ka golo ring'o gi eki e tok chik kendo bende gikawo gi e tero gi motieno giketo gi nyamburko nyaka e bure Nairobi. Bende kumachielo omenda ma kore lach ne oyudi ka giwacho ni oganda ma bende gitero negi ring'o go eki osebedo ka miyogi omenda gi eki mondo gitim ohala no endi ma koch. Ne wang' jowi mar AJ an Ajwang' Junior. Nyikora mga Ajwang' wach ma koch ma bende owuok Kenya masano endi ema kelo giko winjo weche manyien masani endi kama ne somo ni weche giki en an Ajwang' Junior. To an Odiwo Jabwanda ko kamano ko bunga nyakala kotelo Warad Sadi. Machiegni nyakora mga Ajwang' wang' jowi nyiero pile mar AJ Media ka oromo saa 10 akelo ni weche manyien nyinga Odiwo Jabwanda. Kama konye en an Ajwang' Junior. Nyakora mga Ajwang' wachake kaunti ma Migori kama chuth moro miluongo ni Jeff Omondi osebet ka wuondore ni obila kuom ndalo modhuro ka chijno iwacho ni osebet koketo ngima jodak ma wuok e gwenge mag Rongo e kaunti ma Migori go e kind Nakuru gi Sumbi. Bende kane oloso kod AJ TV kamanda mar obila tend piny owacho ma Migori ne oyango wach ma koch ma kamano endi bang' bende jopiny goyo lipot ka obila kendo bende maling'ling wacho ni osebedo kanyo endi kotiyo gi sindene moko ma bende omayo go jopiny tend piny owacho no Migori. Kumachielo bende jagono osebedo kod apisi moro kanyo endi kuom sani ni dweche 2 kendo gen ni odhi chwal e nyim doho mondo adieri makende oyangre e wi wach ma kamano endi kendo kama endi kaka chal mar wach chalo gwenge go eki. Inyalo galo ni maendi en achiel kuom obila go eki ma rito jopiny. Oyo, maendi en Jeff Omondi ma wuod Rongo ma bende osebedo kanyo endi kamayo jopiny kuom kinde malach kendo kawuono olwar e lwedo no endi marach mar obila. Achaanza juzi kazi ni mtu ako na ujuzi. Sababu akikupata atakupanga akupangue hata na usiku. Alipatikana akiwa na kofia vile mnamuona na ni mtu ukiangalia macho yake ni sharp, anaweza pika umbu na risasi lakini umbu iende bila kuumia. Ako na kirauni ya polisi. Hii kirauni inabaliwanga na wale watu ambao wako na cheo kama yangu kwa idara ya administration police. Obila go eki mane ondhiye ne olero ni ne gimako jagoni koda ka sindan moko ma ochwoyo godo ji. Kisha kwamba iko mashindano. Hii wanaume wanatembeanga nazo. These are the shindano wakati umeshikwa unadungwa. Unaenda karibu na baba bila mpango lakini unarudi baadaye. So these are the boys ambao wako na mpanga ambayo wanakabili wananchi wenye kutii sheria kwa njia zozote. So I hope ya kwamba baada kushika yeye namna hivi atatuelekeza mahali ambapo vitu mingi zile zimeibiwa, zimefichwa na pia tupata ushukia wale ambao wameweza bila chiel kachiel nyake pare kama ne oyude mwandu ma opogore bende osebedo ka okwalo. Bende nyawadgi mane ochiwore e lwet obila ma ok omanye igeno ni biro dhi chwal gi godo e nyim doho mondo giduok penjo ma bende gisebedo godo ka gihinyo godo jopiny. Kumachielo nyadendi moro ma bende ja klas 11 ne oyude ode ma igeno ni biro tim kanyo endi nonro mondo yangi ne oaye gwenge mage. Ne wang' liech mar AJ TV an Ajwang' Junior. Nyikora mga Ajwang' mano wach ma koch marach mokalo kendo bende rawera no endi pe odhi chwal e nyim doho mondo ratiro oyudre ne jogo eki bende osebedo koketho ratiro magi. Rowere romo tiegre gi weche go eki mag mahundu manyalo miyo gidonje ndaki malich miwuoro. To ka oringo mago eki nyikora mga Ajwang' odhi nyaka tend piny owacho ma Kisii kama oyudo ni jago moro ma iki ni e diere ma bende oyang' nyinge kaka Christopher Momanyi ne olwar e lwedo marach lemono manyoro bang' bende jopiny goye gono ka oterore gi rombo ma en lee. Nyakora mga Ajwang' seche gogo jodak ma kaunti mag Kisii go eko koro kwedo wach ne okang' mamalo ka giwacho ni riyo koingo dhand dichuo to onego bed ni oriere ute mopamo yudore mondo usne ring'o moko puodho kar timo anjao gi lee. Nyakora mga Ajwang' mae kaka weche ne chalo e kaunti ma Kisii.
Mae en Christopher Momanyi ma bende jopiny ne ogoyo gono achiel kachiel koterore kanyo endi gi lee ma en rombo. Bende jopiny go eki mane nigi mirima mager mokalo ne ochuno mondo bende oluong obila mondo bi okonye ewi jogo eki mane nigi mirima mager mokalo ma bende ne dwani mondo okaw ngimane oko. Ingi emane mirima mako mager mokalo bang' fwenyo ni owadgi ne onindo kod rombo. Ka nyamin mare Mazito ne oywak malit mokalo kokwayo jopiny mondo ng'wone owadgi kuom tim marach mane otimono endi. Kumachielo bende mine ma wuok e gwengego eki ne okwedo wach Christopher ka giwacho ni ok en tim makare Christopher nindi gi chiaye to mine kata nyiri ng'eny mokalo e gweng'no endi ma bende gin giwegi gidakie. Christopher wuon to lero kendo wacho ni en noyudore mana ka otimo tim makoch makamano endi kendo kwayo ng'wono ni jopiny ong'wonne. Nilijikuta tu sikuwa nafanya kitu. Sikuwa nafanya kitu, nilikuwa natembea tu. Nilikuwa natembea ngasika mbuzi huko. Nao bibi yake amemkataa. Hata akimkataa wanawake wamejaa. Si wanawake wamejaa huku. Na pesa alikuwa nazo angeenda pe mwanamke pesa na hapa. Na hizo pesa ilikuwa kwa mfuko. Nyakoro mugajong en wach malich mokalo kakoro nyalo bet ni joma chuo nego riyo gige kwa were gi wach motimore kaunti ma Kisii ero koro warengo adhi Kenya ma masawa kama wachore ni achudhe moko yud giringo punda ma romo kilo mabura kuonde dak mongore kaka Kibira kod Mathare. Bende kana yango wach niendi kamanda mar obila tene piny owacho endi ma Kiambu no yango wach makoch makamano endi kendo wacho ni oganda ariyo go eki bodhi chwal gi nyimdo nikech bende gisebedo ka kawo ring'o go eki kendo gichwal e bucha go eki mag kuonde dak mongore machalo kaka Kayole, Kibira, Kariobangi kinde kuonde uso ring'o mamoko. Bende kwacho Kenya mondo neni kapok gichamo ring'o moro amora to gineni migawo mochung' ne weche go eki mag goyo chapa chiemo pacho ka indi KEBS orango weche go eki mag chiemo kendo kama indi kaka ne weche chalo e kaunti onogo ma Kiambu. Magi gin achije ariyo ma bende osebedo katimo ohala no endi mar ring'o mar punda e piny Kenya ma masawa. Obila ne ogogi gono odhiambo no endi ma kawuono kendo igeno ni dhibodho chwal gi e nyimdo bang' bende obila dayo dhoga giwacho ni ring'o go eki gisebedo ka gitero e kaunti no endi ma Nairobi kuonde dak go eki mongore machalo kaka Kibira, Kayole, Kariobangi e kind uso kata bende e kind buchari ma moko. Maling'ling wacho ni jogi eki osebedo kanyo en ka golo ring'o gi eki tok chik kendo bende gikawo gi otigo gi motieno giketo gi nyamburko nyaka e bure Nairobi. Bende kumachielo omenda ma kore lach ne oyudi ka giwacho ni oganda ma bende gitero negi ring'o go eki osebedo ka miyogi omenda gi eki mondo gitim ohala no endi ma koch. Ne wang' jowi mar AJ an Ajwang' Junior. Nyikora Mugajwang' wach makoch ma bende owuok Kenya masano endi ema kelo giko winjo weche manyien masani endi kama ne somo ni weche giki en Ajwang' Junior. To an Odiwo Jawbanda ko kamano ko bunga nyakala gotelo Orad Sadik. Machiegni nyakora Mugajwang' wang' jowi nyiero pile mar AJ Media ka oromo saa 10 akelo ni weche manyien nyinga Odiwo Jawbanda. Kama konye en Ajwang' Junior. Nyakora Mugajwang' wachake kaunti ma Migori kama chuth moro miluongo ni Jeff Omondi osebet ka wuonore ni obila kuom ndalo modhuro ka chijno iwacho ni osebet koketo ngima jodak ma wuok e gwenge mag Rongo e kaunti ma Migori go eko e kind Akuru Gasumbi. Bende kane oloso kod AJ TV kamanda mar obila tene piny owacho ma Migori ne oyango wach makoch makamano endi bang' bende jopiny goyo lipot ka obila kendo bende maling'ling wacho ni osebedo kanyo endi kotiyo gi sindene moko ma bende omayo go jopiny tene piny owacho no Migori. Kumachielo bende jagono osebedo kod agapisi moro kanyo endi kuom sani dweche ariyo kendo gen ni be odhi chwal e nyim doho mondo adieri makende oyangre ewi wach makamano endi kendo kama endi kaka chal mar wach chalo gwenge go eki.
Inyalo galo ni maendi en achiel kuom obila go eki marito jopiny. Oyo, maendi en Jeff Omondi ma wuod Rongo ma bende osebedo kanyo endi kamayo jopiny kuom kinde malach kendo kawuono olwar lwedo no marach mar obila. Achaanza juzi kazi ni mtu ako na ujuzi. Sababu akikupata atakupanga akupanguia hata na usiku. Alipatikana akiwa na kofia vile mnamuona na ni mtu ukiangalia macho yake ni sharp, anaweza pika umbu na risasi lakini umbu iende bila kuumia. Ako na kirauni ya polisi. Hii kirauni inabaliwanga na wale watu ambao wako na cheo kama yangu kwa idara ya administration police. Obila go eki mane ondhiye ne olero ni ne gimako jagoni kodaka sindan moko ma ochwoyo godo ji. Kisha kwamba iko mashindano. Hii wanaume wanatembeanga nazo. These are the shindano wakati umeshikwa unadungwa. Unaenda karibu na baba bila mpango lakini unarudi baadaye. So these are the boys ambao wako na mpango ambayo wanakabili wananchi wenye kutii sheria kwa njia zozote. So I hope ya kwamba baada kushika yeye namna hivi atatuelekeza mahali ambapo vitu mingi zile zimeibiwa, zimefichwa na pia tupata ushukia wale ambao wameweza bila chiel kachiel nyake pare kama ne oyude mwandu ma opogore bende osebedo ka okwalo. Bende nyawadgi mane ochiwore e lwet obila ma ok omanye igeno ni biro dhi chwalgi godo e nyim doho mondo giduok penjo ma bende gisebedo godo ka gihinyo godo jopiny. Kumachielo nyadendi moro ma bende ja klas 11 ne oyude ode ma igeno ni biro tim kanyo endi nonro mondo yangi ne oa e gwenge mage. Ne wang' liech mar AJTV Anajwang Junior. Nikora Mogajwang mano wach makoch marach mokalo kendo bende rawera no endi pe odhi chwal e nyim doho mondo ratiro oyudre ne jogo eki bende osebedo koketho ratiro margi. Rowere romo thegre gi weche go eki mag mahundu manyalo miyo gidonje ndaki malich miwuoro. To ka oringo we mago eki Nikora Mogajwang odhi nyaka tend piny owacho ma Kisii kama oyudo ni jago moro ma iki ni e diere ma bende oyang' nyinge kaka Christopher Momanyi ne olwar e lwedo marach de mondo manyoro bang' bende jopiny go e gono ka oterore gi rombo ma en le. Nikora Mogajwang seche gogo jodak ma kaunti mag Kisii koro kwedo wach ne okang' mamalo ka giwacho ni riyo koingo dhand dichuo to nego bed ni oriere ute mopamo yudore mondo usne ring'o moko puodhi kar timo anjao gi le. Nikora Mogajwang mae kaka weche ne chalo e kaunti ma Kisii. Mae en Christopher Momanyi ma bende jopiny ne ogoyo gono achiel kachiel koterore kanyo endi gi le ma en rombo. Bende jopiny go eki mane nigi mirima mager mokalo ne ochuno mondo bende oluongo obila mondo bi okonye ewi jogo eki mane nigi mirima mager mokalo ma bende ne dwani mondo okaw ngimane oko. Ingi emane mirima mako mager mokalo bang' fwenyo ni owadgi ne onindo kod rombo. Kanyamin mare Masito ne oywak malit mokalo kokwayo jopiny mondo ng'wone owadgi kuom tim marach mane otimo noendi. Kumachielo bende mine ma wuok e gwengego eki ne okwedo wach Christopher ka giwacho ni ok en tim makare Christopher nindi gi chiaye to mine kata nyiri ng'eny mokalo e gweng'no endi ma bende gin giwegi gidakie. Christopher wuon to lero kendo wacho ni en noyudore mana ka otimo tim makoch ma kamano endi kendo kwayo ng'wono ni jopiny ong'wone. Nilijikuta tu sikuwa nafanya kitu. Sikuwa nafanya kitu, nilikuwa natembea tu. Nilikuwa natembea ngasika mbuzi huko. Nao bibi yake amemkataa. Hata akimkataa wanawake wamejaa. Si wanawake wamejaa huku. Na pesa alikuwa nazo ageenda pe mwanamke pesa na hapa. Na hizo pesa ilikuwa kwa mfuko. Nikora Mogajwang en wach malich mokalo ka koro nyalo bet ni joma chuo nego riyo gi le. Kwa were gi wach motimore kaunti ma Kisii no ero koro waringo wadhi e Kenya ma